dara wacho kata na milion 1.2 nyalo lalo tijegi wacho nyaka sani nitiere chuk dara maromo milion 2.5 wacho chelo mabende negwalose kapok saa ong'adowa nyaka sani wang'e ni jod bura osebede recess gisebede yweyo malach to ndeg bende gichako dok e od bura mano chien tarik 13 mano mar juma mabiro to nitiere draft moro mabende nosepedhi e nyim committee mano mar od bura mar administration and internal security motel ne kanyo kata mana jakom mare en jod bura Narok West Gabriel Tongoyo mabede koro dwaro mar mondo mi security guards chuk dar mapacho ka omigi teko mano mar ndhiyo achije kuonde mabende gitiye to ka gisendhiyo to gitero kata mana e police station akeni wach makama diwach nango kalore ka jal mantiere sekta mar chuk dar en wach misero en wach mabende pok otwagi e od bura nikech giwe awach ni kama en wach ma joma wacho okia gima giwache mokwongo mago gik miluongo gi dho wagunda ni draft regulations chik wacho no kinyal chiewo gokinyi gi regulations madwa affect sector wa mitere bunge ni bunge ochak ng'iyo to wan magini dhi affect wa pok iwacho kodwa chuk dache wa mwandiko gidak e informal settlements areas gidak kuonde man piny kuonde ma bende piny owacho achiel ni kowinjo ni kiny maandamano dwa timore to kuonde ge miwinjo ka jojiesi omonde ogol mamomonde nyiso ni gikawo ni jomodak ei Kibera ei Sarang'ombe maka jomaricho kache mwachake kata jomodak Madhare kata jomodak Dagoreti kata jomodak Kawangware ka kuwe ma chuk dar ni wuoke gokinyi saa 10 kobire tich to kuwe ma iniwacho ni achich moro manyo dake idwaro ni koro maka chijni kendo kune ma wang'o doge ngimane be wang'iyo ngima chuk darni be waseng'iyo ngimane jogi endi wigi owuo gi telo manye gidonje nyoro ng'eny jogi mapok gilony gi sekta sekta mar security ni wasenene jotelo mang'eny mosebire mowewa wan ka wan kama wadhi wuok wadhi e onge kae ma wantie to muomruok jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo kibiro e kamoro mapok ilonye tigoe mbaka gi osiepeni moko ming'eyo molony gi kanyo to kaini bira to kichiewo indikma Mheshimiwa Gabriel Tongoyo jakom mar komiti mar arita kwe e bunge ong'eyo maber ni gimiluongo ni public participation is a must. It's not a favor. It's a must. Nyakidhi winju wan to wan wawacha ng'o. Eka ma nche fazulo timo gi jagoro mongirore ka nche ne gitero gigo e bunge. Sama ne wasewacho ni jogi wuoya kata regulations ema gionge go. Bedo ni gilochore gitero gi e bunge sama bunge ni e recess. Ok nyis ni koro regulations ntie. Regulations pod onge. Gitero gigi e bunge ka bunge ni e recess. Koro komiti cha onego tim public participation mar ndalo 45 mondo giluongwa mondo ji odhi ogol paro.